Asebiro Yesuna, akulora niko. Erokamano kuom ng'wono kod kech mar Nyasaye motimo thuolo nyadichiel kendo mondo wawinj kuome. Walam Nyasaye kapok wachako. Wuoro ma nyaka chieng', Nyasach polo gi piny, Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo, Wuoro man gi teko. Wachni ngima kendo tiyo. Arwaki Nyasaye mondo iya winjo mar chunyo mar ngimawa. Kendo Rohoni Maler okaw thuolo mondo opuonjre kodwa. Erokamano Nyasaye kuom seyudo duong' ne wachni mibiro wuoye e nying Yesu Kristo wakwayo. Amen. Agone Ruoth ni erokamano kuom wachne maler e gweth mokinyini kendo wabiro somo wach Nyasaye wabiro yudo e tij joote madongo 3 1 nyaka 10. Wasomo wach Nyasaye, Muma wacho niya, to Petro gi Johana nonwang'o dhi e hekalu sa lemo e sa 11, kendo ng'at moro mane obedo puth nyaka a e min ne iting'o pile iketo e dhorangach hekalu miluongo ni dhorangach malong'o mondo okwa ji madonjo e hekalu omiye gimoro. Kane oneno Petro kod Johana kadwaro donjo e hekalu, nokwayo mondo gimiye gimoro. Petro gi Johana nochomo wang'gi kuome. Nowachone niya, Ng'iwa. Ento nong'iyogi kogeno ni donwang' gimoro kuomgi. To Petro nokone niya, Fedha gi dhahabu aongego, to gima an go amiyi. E nying Yesu Kristo ja-Nazareth, chungi iwuothi. Eka nomako bade korachwich mochunge. Gikanyono tiendene gi ombong'ne noyudo teko. Nochikore nochung' mowuotho, kendo nodonjo kodgi e hekalu, kowuotho kendo kochikore, kendo kopako Nyasaye. Ji duto nonene kowuotho kendo kopako Nyasaye, to ne ging'eyo ni en jal ma nobet ka kwecho e dhorangach malong'o mar hekalu. Ne gihum kendo ne gidhier nono kuom gima notimorene. Agone Ruoth nyadichiel kendo ni erokamano kuom wachne ma wasesomo. Thoro mar wach ma adwa nawuoye kata thuon wach yie ma adwa nawuoye en nying molo nying duto. Adier wan gi nyinge mang'eny miluongo go ji mochak ji. Wan gi nyinge ma ji pakorego. Wan gi nyinge ma ji ong'erego. Wan gi nyinge nyaka mag tije. Wan gi nyinge nyaka mane onyuolgo ji. To kawuono adwa nawuo e nying achiel ma Ruoth otimonwa ng'wono mondo wawinji. Kendo wach masomo asomo e Tij Joote. Tij Joote nondik gi Luka. Kitabu mar Tij Joote nondiki gi Luka kowacho ni andiko baruani ne Theophilus, ne jogo mohero wach Nyasaye. Kendo wachni ka Luka ndike to Luka ne en achiel kuom jogo mane jopuonjre Yesu Kristo mane wuotho bang' Yesu. Luka ne en jathieth, tiende ni daktari kata ajuoga, jal molony e thieth. Gima nomiyo Luka oweyo thieth en ni ne nitiere tuoche mapek mane ok onyal thiedho machangi. Wachni nochuno Luka mondo oluw bang' Yesu koneno kaka Yesu nyalo chango jodhoho, nyalo chango jathany, nyalo chango joneko, nyalo chiero jomotho. Gima notamo riekone mar somo, noweyo tije mar thieth ae to donjo e nonro matut mar ng'eyo teko matiyo kuom Yesu wuod Nyasaye. Wachno omiyo nondiko kitabu mar Luka kendo chako ndiko Tij Joote. Mae madwa ni wawinjre ni wan gi nying molo nying duto. Adier onge gima onge nyinge. Sama Nyasaye nochwe dhano e puodho mar Eden, Muma lero ni nomi Adam teko mar chako gik moko te nying. Nomiyogi nying moro ka moro, nyaka le, nyaka winy, dhano, nineno koluongo chiege ni dhako. Gimoro amora nyaka yiende. To wachno omiyo gimoro amora nigi nyinge. Onge gima nie bwo wang' chieng', nie bwo nam, nie polo malo ma onge nyinge. Gibed malaikni, gibed gik mineno, gibed gik ma ok ne. Gimoro amora nigi nyinge. To mae momiyo adwa ni wayudi nonro matut mantie ei nying Yesu Wuod Nyasaye. Chieng' moro sa 9 odhiambo kama somo seche mag salamu, umalero ni Johana gi Petro nowuok Jerusalem ae gidonjo e hekalu e piny Jerusalem kanyo. Sama ne gidonjo e hekalu, bang' ka Yesu nosechier ma Yesu nosedhi, Yesu koro onge to Roho Maler to osepong'ogi, osemigi teko gi loch mar timo honni gi ranyisi, mar yalo wach maber, mar dhi e pinje duto mondo wach Nyasaye olandre. To kaka ne kitgi mar rado gi Nyasaye seche mag sa 9, ne gikawo thuolo gidonjo e hekalu. Kendo sama ne gidonjo e hekalu, Muma lero ni ne nitiere rangeye e hekalu kanyo. Achiel kuom rangach ne iluongo ni rangach malong'o. Rangach malong'o ne idonje gi jomidewo. Kendo ne en kama ji ajia samoro ne ok donjgo kaka nyinge chal. Petro gi Johana bende okawo thuolo mondo odonj e hekalu. Ka gigik e dho hekalu, ne giyudo jal moro kanyo ma osebedo puth nyaka anyuolne. Nyako ai min, tiendege pok nonyono piny nowuotho. Kendo tiendege ne onge teko mar ting'o ringre. Ne en ng'ama tiende odwalore. Ne en ng'ama tiendene owiyore. Ne en ng'ama tiendene onge gi teko, fuondene nonyochno. Ne en ng'ama iting'o tikelo ae tiduogo iomo godhiambo tidwoko. Ne en jal ma ne ok nyal wuotho, iluongo ni puth. Tiende ni oonge tiende to fuonde mamoko to en go ngima. Koro gima ne onyalo timo maber ne en dhi e dhood hekalu kama ng'wono ng'enyie, ae to orado gi ji madonjo e hekalu. Nonyalo bedo gweth kata rachwany ne joma donjo. Nowera kikalo puth tidonjo e hekalu to ok idewe wachno nyalo bedo gima keto bura e nyimi. Mene giwalo site mare mar dondo mar yudo konyruok. To ne giyiero dhood hekalu kama ng'wono ng'enye mong'eyo ni dhano dembore kata dhano ikore maber kata losore kadwa dhi e nyim Nyasaye. Miyo nong'eyo ni ok obi koso yudo gimoro kuom joma donjo. Aeto dimbo rangach malong'o kar joteko jopar dhetho joma lwetgi nigo ma kadonjo to ok nyal weye nono. En be ne en kanyo. Ae tinne oa e min, gini noa kode e min. Wachni nomako ichne. Wachni nogoyego piny keto puyo kinyuole. Wachni odongo kode mobedo ng'ama duong' matir ma kata kamano puth to dagi weye. Wachno omake omake nji. Wachno odak kode koro kon adier chiemo to adwaro onego achiem. Koro yo manyalo chiemo go en kuomba omba mar saidia saidia e dho hekalu. Muma lero ni Petro gi Johana nodonjo e hekalu aeto oyude e dho rangach. En be koneno Petro gi Johana jo injili odonjo to wacho ni kawuono Nyasaye otimona ng'wono e chal mago gi rungu okelo jomoko aeto chako kwayogi. Muma lero ni sama nokwayogi, Petro gi Johana nong'iye to gin gineno wach ma nyo odonjo e ngimagi. Gin gineno wach ma nyo Nyasaye oorogi mondo gitim. Gin gineno thuolo mar yalo Injili. Gineno thuolo mar kelo geno mosiko ma nyaka chieng' mokalo fedha. Jali ne kwayo pesa okinyi, okwayo pesa odiechieng', okwayo pesa odhiambo, ae to dok gi puth. Ka jachien mar puth to dak kode. Jachien mar puth okete piny. Jachien mar puth chamo ngimane. Jachien mar puth otame ok onyal a malo. Mae momiyo Yesu ja Nazareth nokelo wach manyalo golo ng'ato e ngima kata e twech, kata mana e dong', kata e kwamo, kata mana odekre, kata tuo, kata wach manade machando ng'ato. Yesu koro onge, osechier, osedhi. To wachne ngima pod tiyo. Nyinge nigi loch malo nying duto. Mae momiyo adwa ni wawinjre maber. Ne jahera maneno wach ma Yesu kelo e thuolo maber kod sani ne ngima ng'ato ma chunye semanyo kama doyude resruok, kama doyude kony, kata kama digonye, kama doyude kwe mar chuny machandore. To mae momiyo Nyasaye oloso thuolo maber mondo ni nitiere nying moloyo nying duto. Agone Ruoth ni erokamano. Petro ng'iye to wachone ni adier fedha gi dhahabu to waonge go. Dier kata kibedo ka waneno kisebudho ka ikwecho. Wan be kawuono ka wabiro e wabiro gi wach achiel mondo wayal injili ne joma neno masira, mondo wakwe chuny jogo maneno chandruok, mondo wagony jogo ma Satan sando, mondo waul gony mar Yesu Kristo, mondo waul warruok mar joma otwe mar ng'wono mar polo mar Kalvari. To mae gima wakelo e hekalu. To ok wane ka wabiro weyi e dho hekalu ka. In bo onego timni ng'wono, tich ochakore. Gone ruodhno erokamano. Jalcha geno pesa, to gin gineno chang. Jalcha odonjo kwayogi, to gin gineno gony. Jalno ne ok ne ono, oneno chiemo mar ich, to gin gineno ono mar polo magolo ng'ato e twech mar siko, mar puth mar dong', mar chien mar dalagi manodagi ni ok onyal wuotho, miyo min gi nomako ichne ka en puth aeto nyuole. En kamano jochiende nomako teko mag leche nyaka mag chogo nyaka mag ring'o gi remo aeto wiyo tiendeno gidagi ni ok onyal amalo. Mae wach momiyo Yesu nobiro mondo oyale. Mae wach momiyo Yesu nowalo Johana aeto walo Petro. Mago thuondi mag Injili, joma nowuotho gi Yesu ja Nazareth ne gineno ka Yesu ja Nazareth chango pudhe. Ne gineno ka Yesu gonyo joma Satan sando. Ne gineno ka Yesu chiero ji. Ne gineno ka Yesu timo hono gi ranyisi. Ne gineno ka Yesu gonyo nyaka joma neko mako. Ne gineno ka Yesu ja Nazareth golo nyaka joma thanyo keto piny. Ne gineno ka un gi ranyisi timore gi nying Yesu Kristo. Kwane ruodhno erokamano. Mano e nying mosewenwa nyaka wan kawuono e kindene mag Muma. Wachno pod nigi teko, wachno nigi loch, nigi nyalo. Ma emomiyo adwa ni wawinjre. In gi nying, in gi nying, ng'ama idewo, ng'ama iluoro. To kata kamano in gi wach mapek nyaka kama idakie. Wan gi joma ikulruoknegi kidok e miechgi kama giaye. Gin nyithindo ma jochiende ochamo, ma dhogi golo law ok nyal a malo. Wan gi ji ma jotelo, kata kamano gin gi nyinge madongo dongo mag CEO, moko managers, moko inyalo luongi directors madongo dongo, moko inyalo luongi officers madongo dongo, moko be igonegi nyaka serut nikech title mar nyinge. Wan gi joma ne ji ajia, tich ma gitimo loko nyinggi. Wan gi ji ma piny noweyo, kata kamano tich mane Yesu omiyogi noloko ngimagi gi nyinggi ma giyudo nying manyien. Wan gi dhano bende mane ok nyal tich ma gitiyo kata mar yalo noloko nyinggi. Tinde iluongo gi jonabi, ma ok iluongo joote, ma ok iluongo joyalo, ma ok iluongo jokwath, ma ok iluongo japuonj. Noyudo nying ma Ruoth nokelo. Kwane ruodhno erokamano. Yesu ok odonjo i ng'ato. Yesu ok owalo ng'ato. Yesu ok oyiero ng'ato. Yesu ok owiro ng'ato. Yesu ok oting'o ng'ato malo. Nyaka nyinge lokore. Nying Yesu no kende ema oseyal, ema jomoko osewinjo. Bang' winjo nyingno, Ngimagi nolokore bang' winjo nyingno. Nyinggi nolokore bang' winjo nyingno. Yoregi olokore bang' winjo nyingno. Dakgi olokore bang' winjo nyingno. Genogi olokore bang' winjo nyingno. Miechegi olokore. Nying moloyo nyinge duto ema dwa ni wawinjre. Thuolo maber jowadwa, wan gi nyinge miluongo go ji. Jalni be no amen. Kata kamano, nyinge ne olokore. Kar mondo oluonge gi nyinge, nochake Puth. Haleluya. Mano e nying moyudo. Nyinge wich owilgo. Ni puth moro ma kweche dho hekalu cha. Mano e batiso moyudo. Wan gi joma dhier oloko nyinggi iluongo jokwecho. Wan gi joma tuoche osesandogi oloko nyinggi iluonge jaodekre. Wan gi ji ma chandruok oloko nyinggi kone jal molewo cha. Wan gi ji ma jachien oloko nyinggi iluongo jakuogi cha. Wan gi nying ma jachien oloko nyinggi iluonge ninja. Wan gi ji ma jachien oloko nyinggi iluongo magaidi. Wan gi nying ma jachien oloko nyinggi iluonge janek. To wach miyalo kawuono nyalo rucho nyingno mano ondiki no bera nying mano ondik kuomi no mano ok nyingi ng'at marach ma jaketh gik maber ma jalok weche ma jawil gik moko ma jabiro gi paro marach ema oloko nyingi wach milero kawuono nigi teko gi loch nying molo nyinge duto kata gibed nying mane ogo e bura kata gibed nying mane ogur matek kata gibed nying mane owuoye kata gibed nying mane okor gi jorieko magalagala kata gibed nying mane oloki wach miyalo biro kelo nyingi ai bedo manyien nere wan gi ji ma ngimagi norwake chode iluonge odho ja chode wan gi ji ma ngimagi noloki iluonge jadoyo ne ji jal matiyo atiya moko be ngimagi noloki iluongo nyathi kich kata chi liel ok giyiero gin ema loko ngimagi kone Ruoth erokamano jal man gi teko jal man gi loch jal man gi nyalo jal man gi duong' Yesu amina simba jaloyo jal man gi nyalo en ema nyinge kende nyalo yude resruok en ema nyinge kende nyalo yude kony en ema nyinge kende nyalo yude chang en ema nyinge kende inyalo yude warruok en ema nyinge kende inyalo yude ler en ema nyinge kende rucho nyinge te mano osendiki ma piny ong'eyigo mamiyo iyalo nying Yesu amina ratego haleluya. Puth orado gi Yesu ka Petro gi Johana odonjo e hekalu sa ochiko. Owuoyo kodgi koni nwang'nauru gimoro an be adhi akonyrago. Koni winjo dichuo fedha gi dhahabu waonge go, waonge gimoro minyalo miyi, to wan gi gimoro achiel kende. Iluonge nying Yesu ja Nazareth. Ni kuom nying Yesu Kristo ja Nazareth ichung' mondo iwuothi. Mano e wach mane gichomo go puth. Puth en oneno gima ichamo sano. Petro gi Johana neno gima biro dhi kode ndalo te mar ngimane, mabiro miye geno kod mor, mabiro miye kwe mar chunye, mabiro miye en boyude teko mar tiyo gi lwete owuon. Agone ruodhno erokamano. Kata thuolo chal nade, dwa ni idog e chunyi maiye, dwa ni idog e ngimani, dwa ni ine nying pinyruoth magalagala mar Satan nokelo e ngimani, dwa ni ine lweny ma Satan nochako e ngimani, dwa ni ine weche ma jochiende noloko e ngimani, dwa ni ine gima Satan noago ataro mar lek mari aeto loko ngimani. Gone Ruoth erokamano, duonge pak odogne. Amina jakondo mula, wan gi joma wasumbini ma jochiende ne oketo mondo obed wasumbini, ok ginyal kendo. Agone Ruoth erokamano, wan gi wagogni molewo ma ok nyal tedo, mano be gima ochake. To wach miwinjo wuoyini, kata obedo odhi oduogo modok e dalagi, aeto onyuolo nyithindo ok onyal kende. Wach ma yalo nying malo nying duto biro loko nyingi mae to mi geno kata ibed ng'ama chunje odagi ni ok nyal amalo weyni idong' ne dhier idong' ne kech idong' ne duk idong' ne kwamo wach milero mar Yesu wuod Nyasaye nying malo nyinge duto nying man gi teko nying man gi loch Nying man gi ono, nying ma jochien oluoro, nying mane oyawo nam, nying mane obaro liel, nying makelo ngima, nying makelo geno ne ng'ama chunye dwaro, nying no nigi teko. Petro gi Johana ochomo pudhe ter, wacho ni niwinjo fedha gi dhahabu aonge go, to nying Yesu ja Nazareth, chung' malo mondo iwuothi. Seche gogo Petro nomako lwete, a jochiende mag puth nowinjo nying Yesu. Kata mana sani, bed tuo mochamo ng'ato, bed tuo man gi nyinge, wan gi tuoche gi nyingegi, wan gi ukimwi nigi nyinge, wan gi kansa nigi nyinge, wan gi neko nigi nyinge, wan gi typhoid nigi nyinge, wan gi amoeba nigi nyinge, wan gi tuoche magalagala mag ovimbe mokuodo ji mako ji e ngimagi, gin gi nyingegi. Kawuono ka wan ka, wan gi tuoche nyaka mag lor, mag guro i mon modagi ok ginyal mako ich, wuono gin gi nyingegi. Gone Ruoth erokamano, kata nolok nyingi, iluonge ni lor, iluonge jaodekre, kata kansa, nying Yesu nigi teko moloyo kansa, nying Yesu nigi teko moloyo ukimwi, nying Yesu nigi teko moloyo typhoid, nying Yesu nigi teko moloyo tuo neko, nying Yesu nigi teko moloyo ura, nying Yesu nigi teko moloyo chunje mag odekre magalagala mag Satan. Duong' odok na mina jateko. En nying mane mati, en nying mane masani, en nying mane momaki, en nying mane mouri, en nying mane momiyo ywak, en nying mane matiyo ngimani. Ataro mar dwaro mar ngimani. Gone Ruoth erokamano. Amina jateko, jaler mar Kalvari, jaler mar ono gi ranyisi, simba jakayuda, chiro loyo tho, minule ruodh ng'wono, nyinge nigi teko, ondike niya, onge nying moro. E tij joote 4:12 mosechiwa e bwo wang' chieng' monego wayude warruok. Nying Yesu kende, kata richo osemaki moloko nyingi, iluongi jachode, richo oloko nyingi, iluongi jakuo, richo oloko nyingi, iluongi raura, richo oloko nyingi, iluongi jaterruok, richo oloko nyingi, iluongi janyasore, richo oloko nyingi, iluongi jakong'o, richo oloko nyingi, iluongi jabayo. Wach mayalo mar nying Yesu, nying maloyo nyinge duto, nying no oting'o warruok mar golo richo oko, kata bed richo mar remo, mar dala gi ng'ato, richo mar rangach, richo mar chien, mag wiye mane onindo e liel, kane ok oneno ler mar injili mar warruok, injili teko Jehova, injili nyalo mar Kalvari, injili gony mar jomotwe, ok odewore ni richo chalo nade, nying mar Yesu Kristo nigi teko, nying maloyo nyinge duto, nying ma joricho ware, ondikie Muma niya, onge nying machielo mosemiwa miyudo resruok, miyudo warruok, mana nying Yesu kende. Yeye Yesu ja Nazareth, ae to Yesu wari. Ang'o matimi? Ondikie Muma mar Jo-Filipi 2:9 ni nying mosemi loch kod duong' e polo malo en nying Yesu kende. Ni kuom nying Yesu no, chong ka chong nogo, lep ka lep nool ni Yesu e Ruoth. Kata mana sama wuoyo ni, chunje ma makigo winjo nying maler mar Yesu amena, nying mano mako mamlaka, nying mane ochwe gik moko, nying mane omiyo gik moko betie, nying mane okelo geno, nying mane okelo ler, nying makelo ngima, nying makelo resruok. Pudhi chaw nene, kata in miwinj ineno ng'wono mar Kalvari e oseidha gi sani mondo ahulie nying Yesu. Gima nade momaki, gima nade machami, gima nade magore kodi, kata ibed mana lor ma jochien oloro yore mar nyuol, wach ma yalo nigi teko. Chinde ka jochinde winjo nying Yesu, chunje ka chunje winjo nying Yesu, majini ka majini winjo nying Yesu, yamo ka yamo winjo nying Yesu. Jopuonjre apuonja no ulo nying Yesu, jal ma nyinge ng'eny, iluonge jabura ma ono, iluonge Yesu Brigedia, iluonge Yesu Akelo, jal makelo gik ma onge, iluongo Yesu Uma, maumo lak jonyiero, iluongo Yesu Gola, magolo ji anete, iluongo Yesu Charan, matwang'o gik moyiech, iluongo Yesu Geno, maduoko geno ne miere kod rangeye, iluongo Yesu Brigedia, komanda mar lweny, iluongo Yesu Ratego, amina ruodh polo gi piny, iluongo Yesu Jawar, ne ng'ama richo mako, iluongo Yesu Ler, Ni ng'ama mudho mako. Kawuono wan gi nying mabiro loko nyingi. We akoni niya, nying Yesu kende ema piny ruodh mudho kulorene. Nying Yesu kende ema juki gi jobiro luoro. Nying Yesu kende ema nyaka ndagla winjo. Nying Yesu kende ema nyaka okela gi thomoni winjo. Nying Yesu kende ema nyaka thuonde kata ileko lek maricho chien omaki mateka wach mayalo gi sani nigi teko kuom nying Yesu nying malo nyinge duto nying mar luwo ji te kulore neno en ema nigi loch yie ayieya kuom nying Yesu amina jawar yie ayieya kuom nying Yesu nying man gi teko yie ayieya kuom nying motimo mach yie ayieya kuom nying man gi rayaw ne gik molor yie ayieya kuom nying man gi teko e wi jochiende nying Yesu ja Nazareth ok odewre ni kale ang'o ok odewre nang'o matimi ok odewre ji wacho ang'o ok odewre lweny goyi machalo nade ok odewre seywak ndalo marom nade wach milero gi sani oting'o dwoko ne ngima ji nying Yesu Kristo wuod Nyasaye jal mobedo e bar korachich ma piny ruodh polo nyaka e polo malo nyaka e piny nyaka e bwo nam jal ma yamo winjo Yesu ratego jal mane omuomo liel Yesu amena teko gi loch osemi Yesu nyaramo mar Kalvari luonge Emanuela ng'at malich miwuoro Nyasaye man kodwa Alfa kod Omega chakruok kod giko Yesu nohero luonge amena en kende kende sule mar okinyi birigeda jaler luonge rabone kata mana sani iwinjo yamo kata ibed juogi magalagala mag rangi wach milero mar Yesu no osemako ya mag jochiende wach milero osemako teko ka teko mag chunje kiyie adiera na dier Yesu nyinge nigi teko nyinge nigi loch nyinge nigi nyalo igo chungi walam kata irie badi e TV ine ng'wono mar Yesu jal moseidho okinyi ratego ruoth ono gi ranyisi Yesu jakondo mula jal manochiero Lazaro jal manoparo nyar Jairo walam Nyasaye erokamano jateko nying moloyo nyinge duto nyingi mondo iduong' manyaka chieng' kichango jatuoni kiyawo wang' muofuni kigonyo pudhni kikecho rang'ondni kiparo chi liel gi nyathi kichni kiparo jal modekre omakoni kata obedo odekre magalagala mag nyamuodi mag, mag fuondi kata obedo chunje magalagala mag ura mag chien nyaka mag machieni remb Yesu Kristo e Nazareth ia malo kigwedhogi ia malo kigonyogi ia malo kiwarogi ia malo kimako lwetgi ia malo kilochonegi duong' odogni manyaka chieng' kitimo ono e nying Yesu Kristo wakwayo amen an ma wuoyo kodu an jatich Nyasaye Pastor Alfred Odoyo awuod Nyakach Kandaria Nyasaye otimona ng'wono e piny Nairobi ka ayalo wach Nyasaye e piny Kibera Karanja Road kanyo kichopo e kanisa mar God's Divine Word wan kanye mwayale Yesu an gi branch e piny Makongeni Jogo Road kanye kama headquarter wanitie ayalo wach Nyasaye be piny Dandora Dandora wan gi branches ariyo ka in gi dwaro piny Dandora tudri koda mondo okonyi kata Makongeni kata Kibera Kisumo be wantie e piny Kasagam e piny Kano Kabonyo nyaka e piny Kano Kubura jotich Nyasaye ni kanyo kendo apako ruoth malich mar ono mawiro jotich Nyasaye misumbane Okwaro wuod Okwaro George to gi misumbane Kennedy Ung'o Makosure erokamano Elisha Diang' e piny Nyakach kanyo gintie gi yalo Yesu gi Susan Owira ka giyalo wachne Nicholas ni e piny Dandora ruoth mondo igwedhgi e timnegi ng'wono kiparo Elisha Majanga kane makongeni mondo wachni oyal kidwaro mondo iyuda namba na en 0723 39 68 05 0723 39 68 05 kata 0101 39 68 05 mano namba mar Airtel 0101 39 68 05 Nyasaye mondo ogwedhi ka in gi wach watudre mondo wakonyi nying Nyasaye duong' kigwedho nyaka jotichne e lolwe ka e nying Yesu Kristo shalom amen. Asebiro.